Gisani kaponi kitudri kodwa antere kai kodwela dek Walter S. Odhiambo mano director maduong SOS Children's Village Kenya. Bonyo Don Elijah mano director mar policy and advocacy mano World Vision. Rosbella Njeje jatend weche puonja kod dongruok mtoto news kachiel kod jalup director migao mar chenro mag nyithindo mano Samuel Ochieng. Watu wako tudore kod dwaro nyithindo e budget mahiga ni kachiel kod mahiga mokalo bendo sebed ka inono gigo ma nyithindo dwaro e yo makare kapok ne wadhi e yweyo moro madundo ang'isi ni mak paro nitiere ranyisi moro kata example moro mani dwa golo Don. Nyithindo gi wachonwa ni gionge pi e skul to gionge pi dala to magi mane giwacho higa adek mokalo to pi no podonge to kidhi e budget nyithindo gi wacho ni gidwaro ni pi obede e skul to gibedi pi e dala pi maler. Koro nyithindo moko penjore ni ang'o miyo higa rumo to pi ni onge. Adwa mi example. King'iyo wach pi, national government nigi migao mar pi, county government bedi gi migao mar pi. To pi ka onge skul en tij ng'a? Nyithindo gi penjowa ni ka gidhi e skul to pi onge. Tipuonjogi ni pi ni en ma county to gineno ka sirikal mamalo bedi gi ministry ma county. To koro nitie penjo moro ma gipenjo ma kata wan otamowa duoko. Ni ka skul oger, ng'amoro mogere. To sama isegere ni ng'amoro bedi gik moko ong'iyo nang'o mani e iye. Koro iyudo kiwacho ni primary en mar national. Pre-primary iwacho ni nasari ni ema county. Tido ka pre-primary gi primary gine compound achiel. Koro kidonje gedni jo nasari onge pi, jo primary onge pi. Malit kabisa en cho. Cho opong e skunde gi. Nyathi jo nasari cho opong. Olaro cho gi nyithindo mane primary. To chako kelwa moro ni junior. To junior ni bochako nwane ka. Koro ka population ma school ni ng'eny, classes 10 pi onge, choche be opong. King'iyo budget mwan okani, waseng'iye. Higa ka higa, Ministry of Education onge pesa mar pi e skul. Ministry ma water be ok nyisi ni gidwa tero pi e skul. County government be ok wachi gitero pi e skul. Namba mar skunde ma Kenya ka onge. Koro wapenjre ni to ka nyathi onge pi e skul, obiro somo. Ka nyathi dwa dhi konyore e cho, to cho opong. Nyithindo madala moko nitie mawuotho gi tiendgi lilo nikech gionge wuoche to cho opong. Malit kabisa mondo koro ing'e ni weche nyithindo gi samoro lit. Nyithindo nitie mawuok e miere maonge chiemo. Ka gibiro e skul chiemo no be onge, obiro somo. To ka ng'iyo budget ni tido ka sirikal kendo sani pesa ma chiemo mane ma nyithindo cha gichako giduoko chien. Higa mokalo ne oter budget e bunge ma pes chiemo no ne onge. Wan mineno wakani gi jowetewa moko ne watemo matek ma bunge ne oduoko pesa no. Koro noket bilion 3 ma chiemo. Bilion 3 ma chiemo ni kano keti to kani itimo supplementary budget ne gimede mochopo bilion 3.9 bilion ma chiemo. Koro nyawa moro ni pes chiemo ni already mede. Kendo king'iyo manyo teri ni pes chiemo ni ochako duoke piny. Koro wapenjo ni kaka katiba wacho ni nyathi nigi haki ma chiemo to pes chiemo ni chako duoko piny. Katiba wacho nyathi nigi haki ma pi, pes pino oonge. Cho ma skul ng'amoro moger. Onego sirikal bed thuolo. Ka sirikal ok nyal gero choche to sirikal wacha jonyuol choku pesa uger choche. Mondo nyithindo bed gi choche jonyuol oling ni sirikal biro gero choche. Sirikal bo ling ogo choche. Gimiyo chopo. Ogero cho 10 years ago. Nyithindo tinyuolo pile. Joma nosomo 10 years ago nosepongo choche. Koro to jito medore. Cho ok en gima kigero to wiwil go. Nyaka ing'e ni sasa minyuolo ng'ato. Modhi e skul. Ng'amo chiemo nyaka dhi e cho. Choche go biro pong. To ka cho opong, somo madhi e skunde go onge. Pi ka onge, somo madhi mbele kanyo malich ahinya onge. Chiemo ka onge, to chiemo mwacho ni kigo kwande. Nywa go kwano higa marumo ni. Pesa moket ma chiemo miwacho ni 3.9 bilion. Iwacho ni nyithindo 2.6 milion made yude. Nyithindo mane skul Kenya ka, jo nasari 2.9 million.
jo primary kukiketo junior gin about 7 million. Kimedo junior gin about 2 million. Kimedo secondary number ni te meaning sirikal pidho 2 million kende. Koro nyithindo go penjre to gik mungu achonwa ni sirikal ni kedo chiemo gi erego. Chiemo manyo ket budget ni. Penje counties ma winjo kawuono ni sirikal be nyo kelo chiemo e school. Ibro ka kendo koni kedo koro onge. Koro sirikal tero chiemo gi e community miluongo ni most vulnerable. Mama na bokwa dagi. To most vulnerable mungu tere giege kuma jonyuol chandore kabisa ni. To boko chope sa. Koro kokwa ng'eyo wach pi e weche nyithindo gi. To kwa ng'eyo wach chiemo. To kwa ng'eyo wach ler. Gibiluongo ni sanitation and hygiene. To somo moro mwaparo ga nyathi biro somo ni obro songa odhi adhiya nyaka klas 8 to somo tok donji nikech gigo moluoro gi magi chandore. Mogik hali mar min nyathi gi wuon nyathi dala nyaka ng'i. Ochieng' owacho ka nitie gibiluongo ni social protection. Chik wachonwa kisomo katiba. Wabro mi kipengele no. Article 43 nitie kama chik wacho ni sirikal oromo konyo jogo mok nyal konyre kendgi. Koro sirikal momiyo sirikal kelo pesa miluongo ni social assistance. To migawo ma uchieng' aeni ema samoro imiyo pesa nyithindo gi. Igani pesa no ne en bilion 10. Mar ikonyo go nyithindo gi jonyuol iluongo ni OVC fund. To king'iyo report manyogol gi National Bureau of Statistics tichaki somo ma control maber. Pesa ni kata kokele ok miye jite. Higa manyo kalo bilion 10 ni manyo mi jogi en bilion 5. Koro jopiny biro moro ni bilion 10 moro nyocho keti mar konyo nyithindo mok nyal konyore. To wiwa kik wil ni pesa kokete budget okonyiso ni pesa no nitie. Pod nyaka choke koro king'iyo on one hand gimori nyokete. On the other hand yudo ka be okobiro. Gini en gimoro ma wanya ng'iye mos to budget mwacho ni en pages 1000. Makidwa ng'iye maber emomiyo watemo gochieng' na kone ni chieng' ka kibire nyaka idwar kalatas moro isom ne jopiny gik madiera. To nyo winjre koda kone kiriambo to kweri. Koro gigo ni ka.